Ekoromogi mano kanyo boma ma Kisii kendo ne en lipota marwa Chris Kanchire kendo omiyo waler neno ka county ma Kisii chenro gin mago mochung mag wuoth gin mago bendo neno kanyo kobedo kod ng'ikni matin neno kanyo ka kweth rowere mag Gen Z bende ok miye thuolo mar mondo miyo lipot machal ka makare kutenore kod boma ma Kisii gidwaro mondo gin bende giyud thuolo mar mondo miyo negi nyong'ong gi nyis pachgi mopogore opogore mage mokuom pek ma jofwambo kadhe kinde ma gitemo kelo ni weche achiel kachiel mondo ming'e chal mar Kenya odiochieng' ma kono odiochieng'ni mar Sabasaba. King'iyo kanyo koramo jang picha no en mar Kamkunji kama reporter marwa Walter Nyambaga ne nitiere motelo kanyo mana kamiye report kutenore kod weche mag Kamkunji okinyi ma kawuono jopiny ne ochopo kanyo kendo kata kamano ne ogo dhorangach midonjo godo Kamkunji. Mae kama ogai mar duond bura mar ODM Raila Amolo Odinga no yangoe ni odiochieng' mar Sabasaba nego tigodo mar timo rapar kendo ne oyango ni kar dhi ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Oganda nonego dhi kamoro achiel mar mondo mi gitimbre nadi gichop kanyo e chuny boma no ma gichop kanyo Kamkunji mondo mi girom kendo gitim rapar. Kata kamano wadhi ane boma Migori chenro mag wuoth kod ohala mamoko ne odhi nyime makare e county ma Migori kaonge rowere ma ne one ka owuok oko mar mondo mi ne gibag ng'anyo odiochieng'ni mar Sabasaba. Mokuom jodak mawuok e county ma Migori kanotelnegi kod Peter Owuor kod Daniel Moi magin jokanyo mag bunge Lawinyinche county no ne owacho ni onge gima lich manyalo mi ne gidhi ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Giwacho ni en odiochieng' mar Sabasaba ok en ng'anyo to en mano mar paro jogo manawito ngimagi odiochieng' ma kama. Mane en thuolo makare mane wago mbaka gi sirikal. Sama ugo mbaka gi ng'ato nyaka ichiki iti ter ajenda ni embi winj kore eka gik moko nyalo bedo kare. Anda paro ni thuolo machalo koda ma en thuolo mane wago mbaka. Gima timore mopogore en ni odiochieng' ma kawuono yudo ka josiasa mathoth dwano tiyo odiochieng'ni mag chopo agendas mag gi lek mag siasa. Migori kato ne ma waneno kodwa dok chien to waparuru kaka joge wanokedo gi gik mabeyo mwanyalo yudo kaka wajopiny to gimoko mora en ni kit kaka polis oluoro boma maduong' ma Nairobi. Iyudo ka owalo chung kabisa makata ne jo ohala madodhi oyawo ohande koro ok nyal dhi mbele. Adieri wan kaka wajopiny moso joma tindo gik mang'eny mahinyowa. Joma nokedo gi ne nitiere gik ma sirikal ne timo marach samoro e loch madiereno machalo kaka meko oyaye mimaka maka japiny tilalgo onek minega nega ji oyaye ni gini pod dhi mbele nyaka sani. Polis pod tiyo gi teko mathoth ahinya kuom japiny magi gik ma ok wagomb ni odhi mbele nyaka gi sani. Waduoko erokamano nikech ohala dhi mbele Migori nigi kwe ok waneno shida moro amora. To gima de wakwa kaka jo Migori wawe maandamano nikech wati sheria mar Raila to ne wadwa neno lemo mar broad base. Ok waling ni koro waling ni wawe maandamano ok waweyo. Kata sani matong wach ni gimoro dhi marach wawuok e ndara kaka wawuoga pile nikech pile serikal winjo duondo maandamano no. Wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye kuom kwe ma jo Migori nigo duto tema neno kawuono agombo ni kwe ni mondo dhi mbele to ok ni waweyo maandamano ka nitie wach ma baba biro nyisowa ni tit to tite ne mwatimo. Gima da wacho kuom nyithindo ma Gen Z masani ng'anyo sirikal uni manuketo wani nyithindo ok chwade sikul nyithindo ko chwade sikul to ukawa twa uni manuketo wani di nyithindo wanya chwado kate udi ni nyathi ko chwade ot miyo nyathi nigi right ne nyathi gar ni ot monego kata muk laki yot omiyo wan sani wawacho maber niya serikali bebeni mzigo yenu wenyewe. Watu wa zamani walikuwa wanachapa watoto kwa shule. Watoto walikuwa watu wazuri sana. Sahi hakuna kiboko kwa shule, hakuna kiboko kwa nyumba. Sasa wameita Gen Z, bebeni mzigo yenu. Hii ni mzigo yenu sahi.